Koro Pesa no koro in ko- watimo nang'o? Gino koor to nyaka pognie gimoro. Nyaka yude gimoro. Nyaka iyude gimoro. Dong iparo apara ndalo. To ndalo ma machon nyaka miyi ok anyal weyi nono. In koro chop an maber. wachopi, Eh. In ng'i ka dang' oorni mondo Sawa. wang'i kaka watimo. Aya, koro na to nyaka timni gimoro. Aya. Onge wach. Eh. To ai kagima message moro aneno ka. Ah. Ah, kagima ng'ani oseoro pesa. Oh. Oro kapok Wang'i kwacha ooro. Wang'ni oro na, dong oro na 10,000. 10,000 gimigole go. Koro watimo nang'o? Eh. Wang'ni nyaka wacham ng'ani. Kendo wang'ni nyaka wachame Yeah. to dwa yie. Watimo nang'o? Mano ing'e ni mana mokwongo mwachako gonego. Dong mana Mar ariyo podi. Ka wang' obiro to iyudi ga kit. Ah, an kobiro Iyudi ga kit. adwa umora gi suka maket yawa an koro aol mana onge. Kwani ne en daktari ang' nopima, en Yeah. daktari ang' nopima moyudo ni atuo kata ok atuo. Donge. Kawuono odwa ng'e ni ang'ama nade. To odwa yie. Koro en gima watim. Pesa ni abaronigo. Adhi oronigo e simbi. Idhi olo Adhi aoroni 3000 adong' gi 7 dong'. Aya. Chieng' machielo ichak iduog ichak imiya paro moro maler. Wachak wadonje. Osiepa eri. Haya. Ageni. Koro haya. Haya. Ah, ah. Ok ni nyisa madho. Awuoro gima narado godo e kit ngimana, awuoro gima nayudo. Ko niyudo dhano namba di? Iyudo dichuo namba di? Iyo. Bas koro wapenji penjo. Dichuo ma jamer to gi jachode. Choose one. Okelni. Penjo okelni. 5 marks. Jachode. Kiwacho ma jachode ka podi omera. Ma kawuono nindo ok okinyi onindo ok orucho nindo to ata mer tatema paro oda. Tek nodhi kuondego to kelona chiemo. Ok aol gi jakong'o madhi Mama mer ahero manindo oko duok. makia kuma ninde. Mama ahero druok. Kuminena ni amako kama duong'. Mako dalana ni. In ema inenano ka ne. Mako Nyathina rangaya ineno ka. gimoro. Ineno ka baba uni chalo. To dine abed gi teko dine agoye marach. Dine agoyi marach. Ok oyiene Dine dhako go akwadi chuo. marach. Be kik ibi liw kata ni liwa ka nindo ok oyieni. Mana agweyi agweyi teke mang'eny. Onge gima inyalo tima an. Koro gima timore jaber aya winjo Iwacho ga ni kidwa. ot ma kwe nitiere nyithindo rieke. Ne kaka nyathina kwe onge kata e odi ka kata matin. In- Nikech kata chiemo ok ikel. En ne ok ifuwo. Chiemo ma koro adwa miyi sani ni. Miya An gi pesa na adhi chiemo arund godo. machalo nam. Koro gima timore nyar omera, adwa ni idhi irund mogo. Kawuono adwa ni igo kuon maduong' kabisa kendo kuon gomena manumu. Nyathina timo budho ne mogo. Eh, adwa ka kwe osechako donjo. Osechako donjo nyathina. Iwinjo kar omena, iwinjo Okwongo kar omena. kwecho. To ene giwacho e gwendwa cha. Gwendwa mane riembo ne Gweno jirani. no we waya Koso biro. ka. nisetero ka jakong'o. Ah, waya biro kan gweno no. Koro waywe machiemo. Koro adwa ni idonji ka omena manumu. Ka omena manumu kouru. Kaeto iraw ka nya ka min nyaka wino. Kamano. Mama no tedo ga bajia moko kanyo ma soft. Kendo koro wiyi tiyo, wiyi tiyo. Aparo ni winjo kuonde manyono ni go. Awinjo. Kamin nyaka wino kanyo kawe bajia mar siling 20. 20 to tin Chips ba. obed 30. Dong' a balance. Kamano. Eh, body building and Kendo protein. kawuono wiyi tiyo kabisa aneno. Koro after that ok isea komena idonj ka bajia kae titieko gi kabando. Kaw bando kanyo kawuono adwa nacham ariga. Akaw gorogoro adi? Gorogoro kikaw ka ariyo wachak go piny to ne tek lakini ang'ama nigi pesa mok landi. To kiketa aketa ang'wen, koro ariyo mwadhi tedo diriyo dichiel. Ang'wen ibiro tedo ne jonyayo to ok adwa weche mag jonyayo. Kaka ariyo korumo to wabiro medo. Eh, Koro koro miya ngufu. in koro dhi tim budget ya kara fwenyo ni kare yadh dhako en omena yawa. Hey. An mokwongo omena no be ok rom, inyalo keto gi sikuma moro e wiye yawa. Idwa namede sikuma moro e wiye. Eh. Nitie bed abeda piny we ketho ni kineno pesa tikasori pesa gi ni magi. Nitiyo pesa gi. Koro an pesa kamiyo dhako to ok akwan. Pesa miyi ne mitiyogo ka ang' ihero ni change iduogona iduogona. Adhi duogo. Pesa miyi kama chalo nam. Kaw pesa go te. To magi be tin e kit Ang'o ngimana, ma magi to nigi tin pesa rundo machalo kasuka adi. nam? Magi to tin Iyo. rundo kasuka adi. Ne dhi gi nyathina ni odhi omek swa noneno kamirege. An koro weuru aywe koro arit mokino mondo ibine. Chak Kaw moko dede. mach, mok mach. An onge wach, mago gik madhi timo jaber. Chung Donge ing'e kaka eri. Aduka ayud kapok itedo ka ang' Ai. Ang' adhi ng'eya. Les les. Yes. Onge wach, awinjo kiyie ka ng'ama Tuona dwa huyo nyiewo maembe. Inyiewe maembe moro ikete achari. Adonjra kocha dhi anene, an mago gik kanyakla adwa moko magi ni dhako wa. Amoko ang'o? Chiemo ba adwaro ang' nyaka chiem. An mago gik moko chiem. Adonjo anindi, achari ma. Mon gi ya. Koko mane migo dala kae? Ichung ichung be piny. Koko mane migo Yaani ok inyal nyiso baba wa. Sano mi kitemo kona. Pesa oluoro koko. Koko mane migo dala ka? We wuoyo. Awach ni koko mane, Othelo mane? Ok inyal nyiso Othelo baba wa ka. Othelo chuori ok inyal nyiso ni baba wa. Othelo baba uga. Nyaka chak bed kama chak sandore, mama sandore oko. Kari ni i enjoy gig babwa. A enjoy koso an ema chuli dala ka. Othelo baba uga. Ichulo ng'awa? Kare kare mae wach mana winjo. Wach mane ma iwinjo? Mae wach Nyisa mana ane. winjo Othelo nigi mon moko oko. Ok Othelo nigi Ha? mon. Nyisa ni Othelo baba wa sani. Adwa ng'eyo. Koro ibiro ibiro nang'o? Adwa ni mondo ikona. Ibiro kitemo Gimoro amora nikech ma ming'eyo. dala na mana chuli. An mana agoni koko to ki ok. Dala ni mane? Mm. Wewe. Nyisa kothele baba wa. Sani sani adwa ng'eyo. Nyisa kothelo wuoru sani sani ka Othele dwaro. wuonwa nikech awinjo gima okona. Othelo chuora emomiyo awuoyo kamano. Kare chuori no wadhi ng'iyo gima itimo kode. Kok inyal nyisa ni othele baba wa, to wadhi ng'iyo kama An idhi ema dhiye. ng'isi ndalo mane onyuol kodi, an antie ndalo mane onyuol kodi. Wadhi ng'iyo kama idhi dhiye. Chakre kawuono ka jatiji. Awacho ni ndalo mane inyuol kodi ne an kod wuoru no gi minu. Chakre kawuono ka jatiji, tibiro bet jatija. Jatiji mane? Kok inyal nyisa ni Inena othele ka baba ng'a wa, nyalo bedo jatiji. ibiro bet jatija. Inena ka ng'a nyalo bedo jatiji. Iwinja? Ok anyal bedo jatiji. Wewe. Pesa oluoro koko kendo kidwaro kama koko nitie to dwaro kama jodhier nitie. Warito, wabiro neno. Kapod angima, ka ok ibi dake. Ibiro bet An ema jatija. nachuli. Ibiro rudho na tienda gima ber mama ma dwa ni tim. Ok anyal rudho Ok ni ibi tiendi, yie. ok anyal rudho ni Iwinjo? tiendi, ok anyal rudho ni tiendi. Kal oko kuma dhi kuma ne iaye. Adhi kuma nadhiye nade? Dhi kuma iaye, mana ka dipo ni wuoru no nonyuolo nyiewonu lo kuro ero. Aduogo. Luyo kuma iaye. Ng'e maber ne magi mwandu mana loso gi chuora. Othelo nayudo ka onge gimoro amora kata adi. Ka nigi sirwache lilo. Magi mwandu mana yude godo. Binyang'e kaka wasesafa mondo Othelo obed gi mwandu. Kare un emuchamo mwandu chuora. oko. Binyang'e kaka asesafa mondo Othelo obed gi mwandu. Isafa mane? Bige gik moseneno oko kae. Bige gik moseneno oko ka kata kane wan gi soda njagi. Bige gik maneno oko ka. Nuneno ang'o? Ne. Mwandu Ng'e wuonwa maber niya. ok ibi chamo ngang'. Ng'e maber ne Iwinjo? wanyisi, ng'e maber no Othelo chuto ayudo Othelo gi lwete to ubro dok kode gi lwete kaka kaka nayude. Ama ubro dar kode tuwena dalani. Warit wabiro neno. Eh, to kwa imbe kwanza Gima onego bed ni nyisi. nyombo sana kata ka wiyi chalo. Anyombo Onego bed ni wuot. nyombo ne kata wuochegi. Ifinya wacho ni ka gi in tich kare- in kare- chi MCA, in wuod MCA, what? Ma kata wuoche ok nyiewne. Gima asekoni adi. Ah. Dhi lieli, Both. dhi lieli. Both. Ma Kibet jatija. mwandu na maloso gi choro kone gi wuoyi. Both kibet Dhi- jatija. dhi lieli, Wadhi, awacho ne- aduogo. Get out, dhi kuma Both idhiye. kibet jatija. Dhiyo kuma Mano gima idhiye. Eh, nobiro ngeso na Idwa gige kane. dhi. Kwenda kabisa. Obiro ngeso na gige mamo gine ko dati dati ma mwandu gi mwandu gi mane. Be chiemo- Mwandu mane dhi liel wiyi many dhako ma jaber idago. Chiemo bichamo chiemo ma special. Special angalia tu. Hey, ne achu ne denda ler sawa. Denda ler ma kwani chwe dhi ok nitie chichgi. Chiro onge. Chiro onge baba. Mabanju ni biro mana ne nothelo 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 wuon. Othelo wuon gi nang'o? Nong'isa ni ma mwandu babagi. Mwandu babagi what? To wuon gi tayudo gi lwete. Ere ng'ama ong'iso nyathini ni ma wuon gi? Pod adwa nono ane ng'ama ong'iso nyathini ni ma wuon gi. Mwandu ni ok oyudi, ok ok oyudi, ok oyudi. Ok obi yudo. Oyudo nang'o gima chako mane mana chako loso ok obi yudo. Adwa neno min gi no ero kata wuon gi no ero. Adwa neno. Kata ka min gi no ema ore kata ka wuon gi ema ore no, to adwa neno. Ne koro ng'ama nitie gi power dala kae. Adwa neno. Kendo adwa neno. Dhi kanye dakika ni? To kama wedo mondo tedi. An koni omera we chodho nyinga to an gi nyathi matin. Nowinjore nang'o? Nowinjore nang'o? Wuok ane oko, nowinjore nang'o? Bed piny mos omera omena ok dwa koko. Isemoko mach. Wane mondi. Wuok ane oko, koso Ah, kaka we ywaya kaka idwaya. Eh, kuto cho. We abed ka, ibe bed piny ka mondi. Imoko mach mana wacho ni ka iluoko Ibed ka mondi, ai mama, wuoyi mathin bed kae. Mach ok imoko. Usewinjo. Ang'o timi? Ang'o timi? Ang'o michanda kamae? Bed ane mos, omena ok dwa koko, nyako bed kanyo endo. Abed ka idwa tedo. Kok itedo to ok ated. An ana gi ang'oba mar joka madanje perimita mane wamielo nyoro, ajony mang'eny. Dhi mok mach. Nonwana rodhi ot kaka wuon dang' iyie. Akapar king'e an no. Koro teko mirodhago to in go ne kaka ochalo. Ing'e ni odwa ni adier min ng'ane, adier kata ka koro wang'iyo ang'iya swali. To anyalo. Ing'e ni dho asungu luongo ni swali. Koro yawa. Kendo odni koro ng'ena nyalo go Alesi. marufuku ni ok Kelna ter. kede cha nyathina. Ah, ter mos komondi, mano gima nasekwerie ni kik upuonjru go jaduong' e dala. Mano nyalo riemba e dala. Wanyalo riembi dala, ok idhi ade, ang'o Riemba, mikonya? omera kuriemba. Kaw omendwa ni iter kuchocho baba. Eh, ya dhano gomba oko ka jal ma soda njage, soda njage. Tinde to soda ketho kanyo. Wuon les, wuon les, wuon les, les ma Awuoro kaka nayudora gi ng'ama oramo. Ah, ah. Gima yudo. Kendo Omako in- dhoga. gone Nyasaye erokamano in gi dichwo. Penje mond liete oko ka gima giwinjo. Ber ber gin gi kwe. Gin gi kwe mane? An dine Mond koro onge in dine koro aseyudo kata tich ka wazunge kucho. Ok inyal yudo. Gima Nyasaye osemiyi osemiyi. Mak matek Adonjo gima dhier. niyudo kuome jawa. Ne kaka ot chalo. Ah, ng'i ang'iya ot adier ma Nyasaye. Ya odni nudak e dalani, nudak kanye? Kare gugwa ok adhi aywechi. Ai, tem udwa tedo omena kaka ochalo ni. An mokwongo ok anyal Ok kulora tedi kadendo. nyaka ang' iwe odni mapange. Ing'e ni an gi visitors. Ok anyal Jodongo mwabudho go dwa biro Ok ka. anyal ywecho bok anyal go dasta kadenyo kama. Ok In fact, anyal. Ok kombe anyal ariyo gi. soda njagi ok anyal. Kombe ariyo gi umekswa nuloso mama we. Ok anyal gi loso ng'ama kapok dichuo. itedo. Chung' malo ibi tedi mondo alosi. Mae kaka baba un owachonu. Piem gi dichuo e dho kendo. An ok adonjo e dho kendo. Nowacho ni dichuo mofuwo to wapiem. An obong'o soda njagi. To Tiring'ini aora ringo bila dereba adonjo e kendo. We To kara kare adhi ji adhi. kech nikech an bende mach dhi lila. Adhi Eh. adhi dumo iro mang'eny. Oh, isedonjo e ngima ma nyasani. Mayie. Ok ane ka dhi nyalore. Les les. Eh. To koro an koro adwa ni mondo mi koro adhi ajivinjari arie denda ne omend mama una arie denda ne omend. Onge kuma idhiye. Awe. Nyaka imok mach. To koro mama ne dwa nang'o yawa. Les les inyalo konya kanyo. Ah, Eh. Kik ikony nyathina, kik ikony. Oh, yani ibe kare koro nyiriri midhigo e chiro ni nitie kaka usewuo gi mamau. Ah. Ayaye ok idhi nyalo. Ok ane kidhi nyale machiegni. Iwe nyathina ne ofuwo koka ifuony ma okawo kita, ma okawo kita. In akini kothi in mane. Riek awuon. Nikech wuoda cha, nyathina cha, to be riek mana ka an, mane Nyathini sikul. mane? Mane sikul cha, abenji. Mano ok nyathini, mano nyathina. Ah, wabiro neno koa skul. Oh, Nyithindo ok bi dwari ti nyaka nyithi jirani. lakini Koso wuoda ineno nang'o? In nyathi baba koso mama? mama. eh, ok in man nyathi mama kapok ichopo 18 years. After 18 in nyathina ma ng'a biro saini en ng'a ok mana babau. Ni ng'ama babau, babau mohurore ni Ne. baba ong'e kata Ne, ndiko nyinge, kata Nyaromera, nyinge okia ndiko Nyaromera, nyathina. time rach. Koro wabed ane serious kong'o oserumo Anyalo time bedo. rach. Koro ng'i ane ka ing'e ni jagine nya donjo to omena no dwa ni wachamo kaka wan e odwa kani. Gimok Ing'e ni mach jagine. tatedo, gimok mach. Kok inyal to kawuono dang' arodhi owada soda njagi, kawuono dang' arodhi. To kendo rothno naluoro wada we atemane e yado koro. Mok majno piyo piyo adenyo. Koro dhako keta moko ma jirani. Dhako keta. Kasri piyo piyo. Jirani. Jirani. Ei, dwa tiyo. Dwa ni rach ne. An nyosumu, dichuo ok tug koda kata matin. Anya ng'uono, to anyalo rodho. Be kik itug e dhoge to kanyani pok imoko majno ma nyaka ne dhi. Ang'o momiyo obiro mana kothele ma jachuora onge? Adwa ng'iyo ane gimomiyo nyathini biro kothele ma wuon gi onge. Ang'o momiyo? Ha? Adwa ng'iyo ane gimomiyo obiro kothele onge. Onego bi ka wuon gi nitie motelo molando na note wuon gi no ero. To wuon gi no dwa nyisa ni ma nyathine mane mong'isa ni nyathine. Kar magi gik manotimo oko to ka napenje to oketa gi lweny dala kae. Adwa ng'iyo. Adwa ng'iyo kabisa. Ka mane lweny moketo mobayo go oko mozurura go gi mon, alafu biro gi nyathi mopong' oya wanati dwa goya. Adwa ng'iyo. Adwa ng'iyo kabisa ka mane kaka otimore oko. Emomiyo lal. Erokamano kuom kowa. To kothelo madhiyeni, bi ing'eye maber. Eh, ka jaduong' Othele tang'eyo maber. Mano achiel kuom jotelo ma gweng' kar kaendi madongo dongo. Ang'e maber. Oh. Eh, An bende adwa dhi manyo wuoda moro Kothele mano ng'ano? miluongo ni Kothele ine gi wuoyi. eh, Obedo nade? mano wuoda, Eh. mano wuoda. Adier adier in gi wuoyi Kothele? An gi wuoyi Kothele wuoyi maduong' malich. Iluongo ni ng'a? Iluonge ni Banjo. Akia ni bi ing'eye. Banjo? Banjo. Dibuoga ta duong'. Ya banjo nyathina yawa. Ibuoga ta duong'. Ok abuogi baba. Banjo. Banjo. In e min banjo. An e min banjo. Koro adhi Awe manyo banjo na bende en nyathina adier. To kara Adier. koro in baba ta in mama ta an baba. Dong koro ber. Koro aluor ta duong'. Amo. E to kara eh to kara banjo niga gi min gi. Banjo nigi min gi. Unukawo ga ni banjo ne min gi nosetho koso min gi nosetho. Paro ni banjo na an e jatende. Iwacho adier. An e jatende. Banjo wuoda koro adwa dhi manye. Banjo atiyogo. To kata kamano wakwongo wachop Kotheli. Eh. Modong' wanago sigana. Ah, mago bang'e koro. Ber madam. Kigoye kata kugoye kata odi ber ahinya. Idhi maber. Adhi maber. Karibu kom, karibu kom. Erokamano. Mm. Idhi nado wuoyi matin. Antie. Kare ne intie ng'e ka. Antie ber ahinya an ma akelo ni wendo ni. O in emikelona wendo. Oyude e stage kacha cha. Adhi aomni kom koso awe aweya. Ah, an an sawa. O in An sawa. sawa. Erokamano, erokamano madam. Ah. Madam idhi nade ka? Adhi maber madam. Eh. An bende achopo ka. Aitimo maber. Mm. Eh. Koro adwaro wuoda miluongo ni Banjo katiyo kari kae. Ema biro neno. O in e min banjo. An e min Banjo. In e min banjo mawinjo gacha. An e min Banjo. Banju. In e min banjo. An e min Banjo. In e mana winjo ni in gothelo opango ni oko cha. An e an e chi Othelo maduong'. Maduong'. To ka maduong' to kara ang'o okelou kae? Nikech in chi Othelo maduong' kare banjo ni ang'o okelo ka? Banjo wuoda. Ng'e maber ni kana chako gothelo chuora no ira. Ayudo ka nigi lwete lilo. Iseneno od lum moro mabam kama. Moyud MCA. Ha? Moyud MCA ma sani koro en gi pesa. Kendo dichuo no chandaga pile ma kobiro ka ne pesa oonge godo. Si mana kochando pesa oonge godo. To kar Othelo ni noting'o mwandu na obiro go koni. Mwandu Moweya ni ka mane? chandora malich kama. Eh, koro uneno nang'o nikech wuodi be wuodi mo ng'a banju kare ka ma banjo wapenj banjo nikech mano e gima okeli wapenj ane banjo mondo ohakikisha ni in min gi banjo wa banjo kendo wach ni wach marach na wach marach na chalo ka gima nunywako na gi nyathini eri banjo Iluonga nade? ma ma ang'oni ma ang'oni mabet piny ni Banjo nyathina. Kwe milale yawa. Kare intie. Kakimanye kata mama. Eh, nasemani no ka. mae mama u Ha? apenj Manya, Miye mama na respect. Miye mama na to kare respect. ka ang'o obiro Mwandu wa ne dhako ni Dinge ema chako wacho ka. na bed mos an ema nandiki to pesa na ema nchuli Ma Abed mos mwandu mane? wa nyathina ma dhako ni ema chako. mwandu mane odeno gero Aseng'isi ni mwandu magi mwandu. Mama, Ochoko Ochoko mwandu baba wa ma baba u. Kare in emichamo dichuo ma ma In dichuo emichamo kobiro kata dichuo chuora. In dichuo emichamo ola gi chuora koko. maonge ber manyalo neno kata. Dichuo lal sani pok kata kwadonjo dala ni eri. To ka koro in ema in e mwandu. Nyiso ni ubiro gi banjo. Asekone. En e mwandu. Banjo Koro pime ane gi an mane wuoru oweya ka chandora. Chal nade? Indiko ng'a? An ko an Kendo mama ni In emisebedo An kaka ka puru dhako miya uru pesa. Puru dhako miya uru pesa na na. Ya miya pesa na na. Doguru kumwa. Miya pesa na na. Ah, ni wen wen mwandu wen wen mwandu. Wen wen mwandu. Awacho ni doge, awacho ni Wen wen mwandu. Wen mwandu miya pesa na. Sani miya uru pesa na na. Asayo. Asayo umi banjo. Umi banjo na sayo. Mwandu wa baba. An miya pesa na. Mane moka gi nyithinda ya wana sayo. Asayo. Asayo. Wawuoye matin. Ineno ni watim nang'o? Mama in kendo kendo onego akethre kodi. Ikethori koda nade? Dak nisa ng'isa nothele babawa. Dak nisa kona. Iweya machandra kama sani koka ibi ing'e na nyathini. Dak nikona nothele babawa. To ka be ni chandori e nyathina maber Na- anena maka in maber. Ya. An maber nang'o? Ineno ka an maber. Watim niya ba. Walos ane kaka wanyalo We wach kawo miloso. baba mwadhi godo. Nyisa niya. Othele en babawa. Othele babau. Chakre kawuono ng'e ni Othele babau. Ma ka Othele nyandika tich to an To in nyathine. nyathine. Be winjore? Kata okawo mwandu mwaseloso, obiro chamo gi dhako moro. Nyathina mwandu ni ema nyaka wa make sure nodok dala. In ling. Dalani ema dhi be dalawa. Onge kuma wadhi chandore kendo. Kuma Ok nyicha wachandre. tiye, tich orumo na nyathina. Ha? Koro adwa timo nang'o? Kik ibed gi was lakini asing'isi dalani dhi be dalawa. Koki nyathina Nyakono- achiel kama wang' motho. Nyako no obiro bet nyako no biro rudho ni tiendi. Maler, dong. Kata neno noyware kodwa ka ong'wano ong'wano ka awene mana kore lakini both korudho ni tiendi e odwa ni. Lakini obo rudhona. Mano e gima koni. Dong. Kapod angima gima biro chandi onge. Gima biro Mwandu chanda Othele marwa. Asechandora mondo kata Othele no oyud mwandu no. Asetimo mang'eny. Othele na nyuolo kodi. To koro mwandu mane waloso kode oringo Odar dhi go go komachielo. koni. Koro in ondiki e odno kaka maid to in e in nyathine. To mano be wuon. Ei. Imi idwa lewo ahinya, idwa kona lit, idwa lewo ahinya. Ok alewo marach. Sani ringo mana gi Prado, kibiro ira kama to Prado, Prado. Kar ei. Noka ei yawa. Ne Mama kaka koro ing'eyo. achandora oko. To be ok aneno gima dhako ni oloyo. Dak aneno. King'iya gi yien tineno nang'o? Ni ochamo spaghetti kata. Taloye do. Afya ne onge. Afya ne onge. Koro min banjo, koro utieko maber. Watieko maber ba. Ero Manual. Baba. Ing'eni, Ah, banjo! Eh, osiepna yae. Eh, winjo ni kama to winjo kamor. Gimoro amora ma dichwanya winjo kama madhawo, lakini ok marach. An koro weuru adog e tich. Aduok mamau koro mondo ayude gimoro ang' alware godo e ot gi nyithindo. Imiye security maber. Osiepna kineno Ah, wabiro wacho bang'e kama Ah, ma idhi kumoro ariyo. Erokamano. Aya. Erokamano ahinya. Eh, ai, security security aloso ka onge ng'a nyalo monjo mama.